Fent Aviambo, Ramogi TV. Moko kuom nyamrerwa e kaunti ma Migori kachiel kod moko kuom MCAs okwedo okang' mokaw kod piny owacho ma kaunti no mariembe tich. Moko kuom nyamrerwa e kinde ma bende piny owacho oselando chenro mar chwalo chudo mage. Maloyo nyamrerwa 600 ochunge tich kod kaunti ma Migori kendo kuondegi omi nyamrerwa manyien. Jojuma nigi ywak margi. Golo oko e listi moko kuom nyamrerwa e kaunti ma Migori kendo thuologi chiw ni nyamrerwa moko manyien koro sekelo kendo pod medo kelo ichwang' kaachiel kod paro mopogore opogore kuom nyamrerwa kaachiel kod moko kuom MCAs e kaunti ma Migori. Siasa bene ne kani bedo suspected kata ni ne support the opponent mara jotelo moko to ibedo replaced. Jogo mosebedo ka volunteer kendo osebedo ka tiyo ne jopiny mogero uhusiano maber gi jopiny kuom higni mang'eny kendo man gi experience ni koro sani nyalo gol. Juma ma okalo mokuom nyamrerwa ka otele kod jakom margi kaunti ma Migori Bernard Otieno ne obago ng'any mamuol ka gikwedo okang' ma piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar thieth koro kawo mar golo oko mokuom nyamrerwa e listino. Giwacho ni nyamrerwa gi makwan gi lo 200 e kaunti ma Migori mangima koro gol oko e tok chik. Sebedo since 2013 to date. Protocol Mariel CHB, villages bedo, jodong gweng bedo kanyo gi chief. To giwacho ni nyar ng'ane moyor kata wuod ng'ane kata chi wuod ng'ane. Gipenjo gimomiyo nyamrerwa gi ma osebedo ka tiyo kuom higni mathoth ka onge chudo koro iwito mana oko e sama koro piny owacho oselando ne dhi chako chulo nyamrerwa. County Assembly no pass ne onego bed ni chulo. National government be nobiro ni chulo. Mano aparo ni en 5,000. Koro mae maparo ni samoro de mi jok man diere ka dwan mondo fix jogi manyalo chamo mshahara cha. Odonjre wachni jok mosebedo ka thagore ne jopiny miluongo ni nyamrerwa gi kik gwe ng'ato oko ni koro sani gimoro wuok ji toko idwa kaw ng'ama nyien. Golo oko e listi mokuom nyamrerwa gi bende koro sekwedi kod mokuom MCAs e kaunti ma Migori mawacho ni lokruok ma ikete list ma nyamrerani ok otim e yono ma uyanga kendo giwacho ni geto mokuom nyamrerwa. Ing'e ni samo kiluwo procedure mar recruiting jotich to create a room for nepotism, create room for favoritism, kendo create room for corruption. And you can see clearly ni nitiere discrimination in this matter. Ini otime ma MCAs okobedo involved. Koro ing'e ni ywak ma wayudo ma koro wabiro ne kae ni en ywak ma yair japiny ma en nyamrerwa. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Tawor Nyerere yande ne olero ni nyamrerwa go bende koro gol oko gin mago eko mosebedo kok tieno makare. Kaka wuono nonego bed ni adhi kanisa. Jok mano mondo na ni nyithindo tung'e. Chono ni apimoge. Kade okati. Da jogi be biro ira. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wawuok Migori wadhi